Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV kendo arwaki ni machiegni yudo weche manyien adimba, weche manyien mag OIMORE chakore sani. Jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Pinje adek mag Afrika ma ugwe Kenya, Uganda kod Tanzania yudo thuolo mar biro bago tuke mag laro osimbo mar pinje Afrika AFCON. E bwo mabul mar pamoja bid CAF opuodho kwayo mar pinje adego ka koro higa mar 2027 adhula biro bedo e pinje mag Afrika ma ugwe. Jatend CAF Patrice Motsepe owacho ni pinje adego chiwo kwayo maler kendo miyo giyudo thuolo mar biro bago tukego bang' Morocco madhi bago tukego higa mar 2025. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mar wachni. En gino ma jo Kenya osirito kod liyo thuolo mar bago tuke mag laro osimbo mar adhula e Afrika AFCON. Lendo mar jatendruok mar CAF Patrice Motsepe koro juolo geno mar pinje Afrika ma ugwe makoro mi thuolo mar bago tukego e yor kanyakla higa mar 2027. Kuku matend CAF manyicha ne oromo e boma Cairo e piny Misri odhialo Afrika ma ugwe bwo kanyakla margi ma otisni pamoja bid. Ne tukego mag 2027 Misri, Senegal kod Botswana Benincha ne olap dhogi ndong' ne bago AFCON, to kata kamano giywa ng'ich ndalo ariyo motelo ne lendo ma ogola yanga mar puodho Kenya, Uganda kod Tanzania. Okang' makama bende nyiso ni tim mar Kenya Harambee Stars kod timbe matugo e lo Tanzania kod Uganda oyudo tiko manyalodia mar dhi tugo e AFCON e higa mar 2027. Kaka yor manyo puoth mar CAF oyangore ni Kenya osingo keto ikruok moromo ne pewe mag tugo kaka Moi International Sports Center Kasarani, pau tuke manyayo e bwo Nairobi, pau tuke ma Kipchoge Keino Stadium e boma Eldoret kod pap mar Talanta. Yumachiel mokalo jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba nyocha ne oselando ni olor pewe mag Kasarani kaachiel kod Nyayo mondo mi timnegi loso makende. This is a long-term investment. We really want AFCON 2027. We are really praying and doing everything possible to get AFCON 2027. Jatend Kenya William Ruto sesingo dwaro makende mar neno ni sirkal obero pewe mag tugo mondo mi ochope rang'iny manyalo bago tuke makamago. We will make sure that whatever infrastructural facility that are required will be made available to make sure that we move Kenya to the next level in our sports industry. Igeno ni pau tuke ma Kipkeino ibiro yaw mondo mi oting' johera mag adhula maromo 15,000. Kamano ma Talanta mani Jamhuri e bwo Nairobi igeno ni dhi gere rang'iny mar ting'o johera mag adhula ma ok tin ne 50,000. Pewe duto idhi ger kod jolweny mag KDF. Piny Uganda yango en oriedo pe kaka Nambole Stadium e kind mamoko ma pod ok oyangi e lela. Piny Tanzania ni kod pau tuke ma Benjamin Mkapa kama moko ineno ni nyalo konyo gin kaka Chamazi ma ituge kod tim mar Azam FC, CCM Kirumba Stadium e boma Mwanza kod mamoko. CAF dwaro ni pewe ma idhi tugi AFCON owinjore obedie machiegni kod pewe mag ndege, osiptal manie rang'iny mamalo kod magawa manyadhi ma dho ngere dendo ni 5-star hotel. Piny mabago tukego bende nyaka bed kod pewe manyalo konyo timbe e ikruok ne tukego. Arita bende nyaka jiw makare kaachiel kod magawa mag jotugo. Kamano oriwo koda keto picha mag wang' dede mag CCTV. Piny Morocco ema oyudo puoth mar bago tuke AFCON e higa mar 2025 bang' ka Nigeria kod Algeria nyocha were kod dwaro mag bago tukego. Historia lero ni Kenya ne oyudo thuolo mar bago tuke AFCON e higa 1996 kaachiel kod higa mar 2018 mane ogido tiko mar bago tuke mag African Nation Championship. Makmani thuolo ariyogo duto ne otore bang' Kenya ne rem timo ikruok moromo to ahinya e pewe mag tugo. Ken Muga, Ramogi TV. Mana kaka nawacho motelo nyakoro Ramogi koro ting'o dong' ne timbe mawuok e pinje Afrika ma ugwe mondo koro gibi gimi kata gibi gipugwi johera mag tuke adhula e kinde ma ibiro bag tukego e pinje mag Afrika ma ugwe moting'o Kenya, Uganda kod Tanzania. Nyakoro Ramogi wawere kod mago. Od bura mamalo ochungo keto e tem paro mar chwalo pakata paro mane ochwal kod aput mar somo nyaka chop ket winjruok ma dwarore. Kata jood burago koni moko kuom paro mag apudno kelo ywaruok e kind bede migepe mopogore opogore koriwo koda ka duol mandiko jopuonje tich TSC. Ma biro mana bang' ndalo matin bang' TSC chwalo ng'ur e nyim od burano ni tiegruok mar higa achiel ne jopuonje ma osetimo tiegruok margi mag somo kaka ne ochwal kod apudno nyalo rocho chenro mag tiego jopuonj kaka gisebedo ka gitimo. Judith Omondi ni kod ler mathoth.
Madhi juma achiel bang' duol mandiko jopuonje pachoka chwalo ng'ure od bura ewi moko kuom paro mane ogol kod aput mar somo kaka paro mabiro dhi ataro kod chike moko matayo TSC. Od bura odiochieng' makawuono ng'ado mondo mi kik ketie tim paro mag apudno nyaka chop puodhgi kaka chik ma owinjo tie sekta mar somo. This commission as provided under Article 237(3) of the Constitution. There is a trend in this country where recommendations are made by committees that are appointed and they are implemented by passing this House, Mr. Speaker. And it has a force of law. Mr. Speaker, we would like you to pronounce yourself on these matters that are being implemented on the basis of recommendation, Mr. Speaker. And it is expected that people should obey them. Mr. Speaker, the work of a member of parliament, one of the cardinal roles of a member of parliament is legislation. Jatend kweth mar jood bura mathoth ne okoni odhi bago twako jatend migawo mar somo mondo mi gineni moko kuom lokruoge otim kendo los chike kapok oketgi e tim. We'll pick it up with the Minister for Education to ensure that no recommendation from the Working Party that touches on statute or on the Constitution that is implemented without requisite changes to the laws. And that, Honourable Speaker, allow me to follow it up with the Minister to make sure that he does give a statement on what he is doing in line with all the recommendations. Engage the Minister, and I'll direct you to bring a comprehensive statement to that issue Tuesday, a week today. Not next Tuesday, the other Tuesday. Moko kuom paro mag aput mane oyier kod jatend piny Kenya ma oseketie tim oriwo chwalo jopuonjre mag junior secondary primary, tiyo kod lai manyien e chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo kaka mbalariany, kaachiel gi tiyo kod dhok ariyo kende kaka ma ochuno ne jopuonjre mag klas 12 ma jatend migawo mar somo nyolando ni chakore giko mar higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyadendi moro ma ichich ochwo gi pala ma onego maneja mar weche mag omenda e kar thieth ma Nairobi Hospital Eric Maigo koro idhi din ne od ang'ech kuom ndalo 21 mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro e wi nek ma kamano. Nyadendi no nomake kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi bang' tipo mar CCTV nyiso tipo mare kane nitiere alwora mar od Maigo kama ne opoye kochikore e wi ohinga ma ochielo kar dak mar Maigo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Bang' wang' dede mar CCTV nyiso tipo mare alwora mar kardak mar meneja mano mar omenda ma Nairobi Hospital Eric Maigo. Nyade no ma jahigni 16 ma ichich goni no onego Eric Maigo bang' chwe gi pala nyade 25 nyochwale doho bang' kanyondhiye gi obila chieng' tich ariyo. Apisas matimo nonro ewi nek mar Maigo kwa jang'ad bura mondo mi omigi ndalo 21 matimo nonro ewi burano. Nonro moting'o nono pach nyano kane kare kod timo nonro mar nyenyo mar del kata DNA. I do pray for 21 days to enable me to escort the suspect for mental assessment and age assessment. Apisa mar okwach kich matimo nonro yango ni kwa makama biro kaluwore ni nyano kodak kamoro achiel osiko dar kuom mano okin gadieri mar yude mayot. Bende owacho ni nyano dipo ka orocho chenro mar timo nonro masani dhi mbele ewi nek mar Maigo. Nyadendi no osebed ka ogeng'ne tesendo bila mamuthaiga ka apisa mag okwach kich wacho ni nitiere joneno ma bende igeno ni biro chope doho mar golo neno ewi bura ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Janon buge omenda mag piny owacho yango ni kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni ne owito omenda bura e omenda mag 2021-2022 kokale chudo mag jotich kod chudo mamoko mag kaunti. Kaluwore gi report magigolo, Homa Bay ne okonyiso ler ewi kwan jotich manyien mane ondiki mano kelo medruok mara maloyo $1 billion e chudo mag jotich e higa achiel. Report moyango duoko mar nondo mane otim kod janon buge omenda ni kaunti ma Homa Bay e omenda mag 2021-2022 e kinde telo mokalo. Oyango ni nitie chich kaka ne oti kod omenda mag jopiny kaluwore kod rem bedo kod obok masiro kaka omenda ne otigo e moko kuom chudo mane kaunti otimo. E chudo mag jotich mongirore e kaunti no, lipod janon buge mag omenda oluwo ni e $4 milion 93,525,542 mane giyudo wach ni oketi. $4 333,775 ema ler ne oyangore, ka kwano ok nyal yango malong'o kaka ne $1,196
5,226 notiyo. E omenda no bende ler malong'o onge wi $11,991,777 ma okoni ne otigodo e chulo jotije lwedo mag kaunti kaluwore ni onge ler kaka ne jotije go donjo e tich kod kit tich mane gitimo. Ei bilion 4,93,825,542 manoketi ne chudo mag jotich, chudo manokawo $4,426,726 ne otima ching oko mar lai mar lony manyasani mar IPPD, gino magikoni nyalo kelo rot mar lal mar omenda kaluwore ni kaka chudo ne otim ok nyal yangore. Chich machielo mowuok kaka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay notiyo kod omenda iko omenda 221,222 en medruok mar bilion 1,047,235,134 ewi chudo mag jotich kowuok e bilion 3,046,591 iko omenda mag 220,221 nyaka bilion 4,023,825,542 iko omenda mag 221,222 ka gima kelo chich en ni onge gima yango ni ne ondik jotich manyien koting'o lendo mag thuolo mora mora mar tich, andika manyiso ni jotich mathoth ne omed lemo mag tich bende. Kata obedo ni piny owacho ne olero ni ma ne obiro kaluwore kod winjruok makanyakla kata CBA e kind sirikand kaunti ma Homa Bay kod jotich mage, onge gima nyiso kwan jotich mane otim godo winjruok makamano kod medruok mamoro kamoro nowinjo bed ni yudo. Kata obedo ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay e telo mokalo ne okoni bilion 1,416,731,548 ne otigodo e nyiewo mwandu mopogore opogore koting'o $248,698,285 e chwalo chenro moyiedhi. Chich oneno wi kaka noti kod $19,944,513 ma ikoni migawo mar thieth ne otiyogodo e nyiewo gige thieth kaluwore ni onge ler manyiso kaka ne otim chudo mag mwandugo kendo kelo chich kaka ne oti kod omendago. E wi wach machielo manyuolo penjo bende en kata obedo ni kauntino ne okoni ne gichwalo bilion 1,177,145,243 ne od bura mar kaunti ma Homa Bay iko omenda mag 221,222 mana bilion 1,122,267,322 ema inyalo yangi ka milion 54,877,921 ok nyal chiw ler mare. Janon buge omenda piny owacho bende okoni nyalo bedo ni mibadhi ne oneno kokalo e gedo mag apeyni, kata obedo ni bilion 3,126,881,869 noyud ni ne oketi ne chenro mar gero apeyni koting'o $144,809,989 manotigodo e gero apeyni madongo kod gedo mag olalo koting'o chudo mag $71,918,951. Ler mar $71,918,951 ok nyal yangi. Lipod nondo mar janon buge omenda kata Auditor General okoni moko kuom gik ma kelo to kaka ni kaunti ma Homa Bay otiyo kod omenda e hiko omenda mag 221,222 oting'o yo ma ok ler manondik godo jotije kaunti, chudo magalagala manochwal ni duol mar riwruok mar governors, tije mane ok otieki e wang' sa koting'o gedo mar kama mine nyalo konyore e od thieth ma Okikia Mayo, deko gero od thieth ma Thuon Gweno Dispensary kama milion 3,530,431 ler ne gwenyore, gedo mar alap mar tuke ma Homa Bay ma milion 420,209,83 ok nyal yang obok manyiso kaka ne otigodo bende na achiel kuom gima kelo chich. Bende oyangore ni kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod jotich moko mapok omi tiegruok mong'ith e wi chenro mag ng'iewo kod uso mwandu mag piny owacho midendo ni procurement. E kinde ma piny owacho mag counties medo keto kenge mag neno ni omenda mag jopiny otigodo e yo makare, janon buge omenda kata kamano koni pek ma osebedo en deko mar chudo mag omenda kowuok e piny owacho mamalo kadhi ne piny owacho mag counties. Owere kod mago ma kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi gi duoko mar lipot mar janon buge omenda mag piny owacho. Koro wadhi nyaka e kaunti ma Kisii. Tend kaunti ma Kisii ochungo sa jotije kaunti no ma kwan gi nyalo romo 740 tok rem chopo e alap mag Gusii Stadium higa mokalo kaluwore kod kweno mane odhi nyime e kinde no mar ng'eyo kwan mag jotich kendo fwenyo mago machiko kopodho. Jafwambo marwa Crispin Otieno lerono mathoth kaluwore kod lipodno ma bende medo kelo achiedh nade e kaunti ma Kisii. Tarik 15 dwe mar 11 higa mokalo, gavana ma kaunti ma Kisii Simba Arati to ka otelo mar kaunti no ne oluongo jotije duto ma kaunti no kuom ndalo adek e alap mag Gusii e yango kwan mar jotije ma kaunti ma Kisii. Dweche buora tok kweno no,
jagoro maduong' ma kaunti ma Kisii ondiko barua ne apis ma otelo ne jotich Human Resource mondo ochung chiwo osara ne jotije 740. E oboke mar Ramogi TV oyango, jotijego wachore ni ne ok ochopo e alap mag Gusii mondo kwan gi ayanga kendo moko ne ok okwayo kata rusa mondo ng'e nonro margi. E baruano, jotije 397 mawuok e migawo mar thieth ok bi yudo sachgi chakre dwe mar 10. Jotije 78 wuok e migawo mar somo, jotije 55 wuok e migawo mar pur, jotije 58 wuok e migawo matayo chenro mag county kata administration, ka jotije 10 wuok e kuku mar tend county kata executive. Baruano sani okelo ywaruok maduong' e kind tend gavana Arati kaachiel kod seneta ma county no, Richard Onyonka. Onyonka e barua mane oro ne ute fwambo wacho ni jotijego 740 oroch ratichgi mag tich kendo kaka jotelo ma Kisii gibiro timo kar ma ginyalo mar neno ni jogo ma omi barua machungo chudo margi oyudo ratichgi. Magi timore e kinde ma tend Arati oramo ni obiro kedo kod mibadhi kod jotije nyawawa e kaunti no mondo jopiny oyangi kaka pesa gi tiyo e yore mag dongruok. Arati ochano bago twak mar kaunti ma Kisii tarik 3 dwe mabiro, kama obiro keto ayanga moko kuom gik ma osetimo kendo mago mochano timo ne jopiny. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kowuok Kisii nyaka Ramogi oduoga ne kendo Nairobi ka kama duol ma ochung' ne ng'iyo kaka obila tiyo IPOA koro sundo mondo wibi migi oteku mar kaundamo mar chik ne obila ma giyudo kod ketho. IPOA bende oseyo bad migawo mar obila ma Senotelia kod Jafet Koome kuom rocho tije bang' miyogi lipot ma obam ewi nonro magitimo. Magi noyangore kinde mane IPOA ochopo nyim komiti mar twak masani winjo pach jopiny. Jafwambo marwa Eric Owenga ne ochopo Bomas of Kenya kendo losonwa report machal kod ma. Koweyo teko mar kawo ne obila okang' mowinjore mar chik ponono ni oyudgi kod ketho moro amora, IPOA bende dwaro mondo omedgi tich ahinya mar ng'iyo kaka bede migepe moko mag arita kwe tiyo. Jakom mar IPOA lero ni migepe mag arita kinde duto othoro tiyo tich achiel, to obila ema kinde duto ema ginono kosa magitimo gino makoro nyaka loki. But even as you lament lack of prosecutorial powers, have you cared to understand that you can institute private prosecution? For us to be very effective, it's important that IPOA be entrenched in the Constitution as a Chapter 15 commission and its mandate spread over uniform services in regards to civilian engagement with all uniformed services, of course, except the defense. I know Honorable Hassan has indicated that we shouldn't be given prosecutorial power. Truth be told is that the more people review the files, the more the delay and justice is actually both for the police officer and for the people. Kama timar Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah sechego no keto IPOA etago maliet mar chiwo ler kaka gisobedo hagitiyo kinde mokalo. Kata kamano IPOA nowacho ni dwaro margi mar chopo ratiro ok osebedo mayot kendo gore Lwanda kaluwore ni obila kinde duto mino badgi. We sometimes encounter bottlenecks because this laboratory is under the control of the DCI. The DCI, to me, and I want you legislators, is part of the NPS. He is under the command of the IG, and he cannot be independent. He denies or they alter the evidence because they have to give us the report. Kaka okang' mar chopo dwaro mar ogirimiti e kind piny Kenya gi Haiti, chenro mar kowo maromo obila 1,000 sani ni okang' mamalo ondamo mabende igeno ni en mar kelo kwe e pinyno. Kata kamano IPOA nolero ni onge teko mar ng'iyo kaka obila biro tiyo kata kedo gi jopiny ma Haiti. Ka bende ne ging'iso luoro ewi ikruok mar obila ma ibiro tero e pinyno. We are very concerned about the welfare of our officers as they engage or live for Haiti, and most importantly, training for them to be able to carry out the duties they are required to do while there. Kinde ng'anyo mar pingo piny owacho mar Kenya Kwanza mahigani, IPOA nofulo ni kwan oganda mane owito ngimagi kinde no ne gin 57. Ka Nairobi nowito oganda maromo 20, Kisumu nolalo oganda maromo 33, kaka Kakamega nowito oganda maromo 2. IPOA bende nowacho ni sani ginono buche maromo 237.
gino ma IPOA oseyo mokalo. Why would a professional police officer continue to inflict injury to somebody whom they have already subdued? Kweth mamoko mane ochopo e nyim kamati maduong' mar twakno gin kaka jodak ma Wajir mabende sundo kaunti margi mar Wajir South, maendeleo ya wanawake, duol mochung'ne riwo wi oganda NCIC e kind mamoko. E seche migeno ni kamati maduong' mochung'ne weche mag twak biro tieko kawo pach oganda odiechieng' makiny, odiechieng' makawuono, paro mar bero kaachiel kod timo lokruok duol mochung'ne yiero e thuru kana kwako twak makawuono kaka okang' maneno ni yiero makinde mabiro ota e yo makare. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County. Wadhi nyime nyako Ramogi koro wadonjo motende kod weche mag limbe mabende dhi bedo achiel kuom thoro wach ma wadhi wuoye kawuono kod wendo na en ni jo sekta mar limbe koni medruok mar nengo mauta kaachiel kod mwandu mopogore opogore pacho ka koro biro chunogi medo nengo mag limbe ne jogo mayuoro e kuonde mopogore opogore malombo wang' ka dhood nam chumbi ka oloso Mombasa e nyasi mar yango odiechieng' mar limbe e piny mangima. Bende giwacho ni gin kod gikoni en ayanga ni pek mar ngima bende osekwako sekta no, kata kamano gisebedo ka gitemo deyo nyuok mar temo lombo kwan welo mathoth mondo mi obi e pacho ka. Gavana mar kaunti ma Mombasa to kwayo piny owacho mondo mi owit oko chik madwaro ni welo duto madonjo e pacho ka gi meli ochul omuom mag visa, kolero ni mano en achiel kuom obadho maduoko chien kwan mag welo madonjo e pacho ka. Kaso be kako ng'ere onge kamoro amora ma safe sana. Koro mednwa security. Wan gigo mang'eny ma wan go ka mila mawa machon, wan gigo ma wanyalo tiyogo kaka cathedrals mondo wakelgi mondo gi rwak welo mang'eny mondo yuto mar rwako oganda mondo medre. Our ask from the national government is one, remove the issue of visa issuance for every cruise ship that is able to dock in Mombasa. I'm informed that one of the largest cruise ships is going to be in Mombasa by February of this coming year. When you have 4,000 people who have spending money and they're going to be in Mombasa over a short period of time, that is going to be a boost to the county of Mombasa and the country in general. We have contributed 10.39% to the GDP. This year, inshallah, 2023, we are looking at contributing not less than 12.5% to the GDP. Pero kamano nyako Ramogi Jwang kum kete Ramogi TV gi sani koradani mondo mwakau yuo marwa makungo to kapo kakau yuo na nyisi ni wendo marwa wangoro ka e studio marwa mar Ramogi TV iluongo ni George Juma Ondeng mabende en jang'ad rieko ne migao mar weche mag limbe pacho ka kendo wadhi gane kode mbaka kawuono ni odiechieng' ma piny mangima odhialo odiechieng' mar weche limbe kendo kaber to nyaka wayang ni to gwenge wato chalo nade nikech wacho ni thuru lo yieng'o. Mae gima okelo waka momiyo jaduong' George Juma Ondeng nitie ka. Amosi ni OIMORE George. OIMORE George. Erokamano ahinya. Wachiegni e studio mar Ramogi TV kendo amor ahinya ka ikawo thuolo mari mar biro ka. Amosi nyikwa Ramogi kapok wadhi yweyo kaso du wachak twak. Amosi no kweuru nyikwa Ramogi Jwang ageno no botwak maber. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi mana kaka iwinjo no yiena mondo mi akaw yo marwa mokwongo ka waduogo to twak marwa biro ng'iyo ni to gin gwenge mage manyalo ywayo jolimbe gwenge ma kaluo to gin ang'o mowinjo bed ni timo mosetim ma itimo sani kod mowinjo bed ni timo mondo waket ayanga wang'i ka piny owacho mamalo nyalo tiyo kod piny owacho mag counties. Par ni George Juma Ondeng en jang'ad rieko e migao mar weche limbe e pacho ka mangima kong'ado rieko ne jatend migao mar weche mag limbe kod migao no duto. Miyo kodugo to twak dhi mako mach kik dhi mabor med mana kete ka.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama mondo ikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama mondo ikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Grupo gisebedo ka gitayo maber ahinya kaka jo Equity nikech gisupport us that group. Koro wan kaka jo group wan bende chuno wan nyaka wabed gi chike matayowa, to nyaka wabed kaka waluwo gi chike ma coordinate kod jo Equity mamiyowa poko pogore. Poko pogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Erokamano nyakora Ramogi, koro wadonje twak miluongo ni buch jopiny kae kama jopiny bende yude gik motenore kod ngimane kendo mamulo ngimane. Inyalo ndikona ka in kod penjo moro amora weche mag jolimbe kata limbe e gwengewa ma Kaluo kata mana e piny Kenya mangima. Nyakora Ramogi, namba mara SMS en 236000 ka in gi penjo orane kanya bro yude mayot nono. Kata namba mar studio men 07 kata namba mar studio men 26300 kanyo ndo nyakora Ramogi inyalo ndiko na mapiyo piyo mondo imiane pachi. Nang'isi motelo ni wan ka kod jalony okada na keth sama tutainya nikech weche thoth e buch jopiny to kae ma jopiny bende dwani mondo ng'eni to piny gi ochimo kama chalo nade. Jaduong' Ondeng' machiegni kendo nyakora Ramogi orwaki kaka nise nyisogi ni mosogi. Sekta mar limbe e piny Kenya motelo ne biro mar corona en achiel kuom sectors ma piny Kenya ne gole yuto mathoth ahinya. To kendo kata mana bang' corona, joma nitie sekta ma untiere sani mar jolimbe wacho ni chal ka koro gik moko chako lokore kendo duoge wang'e. Gin ang'o gini minyalo tim mondo ger kendo tegi kendo ting' malo sekta mar limbe pacho ka bang' corona, nikech koro iwacho ni there is a recovery. Nitiere ji wuok kama ne chandruok oyudogi e chakoro ji chako chango ka imanyo yore mag ting'o malo sectors mopogore opogore. Ang'o mowinjo bed ni timo? Mokwongo adwoko kamano kuom luonga e studio mar Ramogi. Gigo mwanyalo timo en ni nitiere chandro mar sirkal maduong' mar Kenya Kwanza i weche mag limbe. To mokwongo en ni ndalo machon welo ne biro kama na neno le to kod dhi Mombasa, dhi budho i nam chumbi. To sirkal noneno ni mano kende ok nyal nikech kiketo le to kod nam chumbi wan gi kuonde mang'eny i Kenya ka ma welo ok bi chope. Mondo welo chop kanyo nyiso ni nyaka koro wamed gigo ma welo nyalo neno. To king'iyo nikech koro waloso kod nyikwa Ramogi Ajwang', jatelo mar piny Ker William Ruto nowacho kendo en gimo keto ni gimiluongo ni Western Circuit odwan mondo ger.
to Western Circuit no oriwo counties waduto mag Luo Nyanza to kendiriu nyaka Western Province, the former Western Province mar Vihiga, Kakamega. So kichako Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, iket Busia, imed Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia. Mago en migepe miluongo ni Western Circuit. Koro en gimoseketo chenro motegno mondo kuondego oger. Koro gigo duto ma ji nyalo dhi neno kuondgo. Kichako Migori wan gi thim lich ohinga. Kibiro Homa Bay wan gi Tom Mboya Mausoleum, wan gi Simbi Nyaima. Kipiro Kisumu ka wan gi kuonde mopogre, wan gi Kisumu Museum, wan kod kidhi Seme nitiere Kit Mikayi. Kibiro Siaya wan kod iluongo nango Got Ramogi kod kuonde machal kamano. Western bende wan gi Crying Stones ma Kakamega Forest. Wan gi gigo ma ji nyalo biro neno. To gima duong' pod ok olosgi. Gin gigo ma ji nyalo neno to pok gichopo i okang' mo orpo be nuwelo biro ma welo winj ni koro budho iye kuondgo beyo. Losogi oting'o ang'o gini kowacho ni pok olosgi? Gin ang'o gini madwarore mondo koro wendo kobiro to wacho ni achopo kama nyalo yude mor mar chunya, kendo nyiso ni pesa matiyo kawuok godo loka kata kawuok godo e piny moro e Kenya ka e gweng' machielo kabiro kata kuom ranyisi Migori, Homa Bay, Kisumu kata Siaya, nyiso ni aneno gima omiya mor ma ok aywago pesana. Mokwongo nitie gima dho ngere luongo ni infrastructure. Kidhi wakaw kuom Migori, wachak gi Migori, thim lich ohinga, ndara machopo thim lich ohinga, mano en gima rubene sirkal mar county loso. Nikeche ka giloso ndarano gikonyo nyaka jok modak nyatike piny. Koro jogo be dhano jogo kura man kanyo ma gin kata jogolo sur gibe giyudo ndara maber. Mar ariyo, kanyo thim lich ohinga dware pi, gionge kod pi masawasawa manyalo konyogi. To seche moko idhi kuondgo kata cho mitiyogo onge. To king'iyo thim lich, kata mana restaurant, hotel ma ng'ato nyalo donjo kanyo machiemie. Nikech kiringo kiwuok Homa Bay town, Migori town en kilomita 40. Mondi wuok kilomita 40, seche moko ikian nyaka iting' pi mar modho. Kidhi kanyo onge pi modho. Koro dware en kuondgo. Mokwongo, waket gi mondo gibed kama cho mantie kanyo kar konyruok bedo cho masawasawa. Makakra mzungu jarachar kobiro to mor ni kama odhieno en kama ber. Mar ariyo, nyako bed kanyo ma bende jogweng' yudo kaka yutie mondo eka kuondgo bed karan konyo kuonde ma gintie. Ma kidhi kanyo tiyudo ka jogweng' moluoro thim lich neno ber mar thim lich bedo World Heritage Site. Now, kidhi kuonde kaka Simbi, onge gimiluongo ni interpretation center. Nyako bed nu ugero gimoro ma ng'ato kobiro to ok ji puonjre tiend yath. Nitiere ot molos kama unyalo donjo mupuonjie jopiny. To ai jogwenge bende nyaka bed nitiyo ma gibe giyutogo kanyo, iyo moriere ma gibe gineno karawan kaka jo piny ma Simbi Nyaima nitie. Welo kobiro to nyalo konyowa. Gimoro nitie matimre. Wan gi airport iluongo ni Kisumu International Airport. Yes. Akia kaka International Kisumu Airport en. Nikech pok awinjo a single ndege achiel mok loka gwelo mobiro ka. To mano en gima kwayo jotendwa. Nyaka gilos gi sirkal mamalo mondo chak yien ndeke mawuok loka okelnwa welo i piny mar Nyanza kowuok loka. Nikech mano bomiyo koro jogwenge yudo welo. Ok ni ng'ato kosebiro Nairobi modhi limo Masai Mara, molimo kamachielo, to ka pesa ne odong' to eko wacho ni koro wadhi nyaka Kisumu bentie. Kwa yawo kanyo mobet nitie ndeke manyalo biro ma ok loka to biro to pie e pap ma Kisumu no. To otende ma Kisumu boyudo kony, otende man Migori boyudo kony, otende mag Siaya boyudo kony, nikech jogo bochako biro neno gik moko mantiere gwengewa. Juma, ma en migawo mar limbe ma temo somo gi paro kotende kod gik ma owinjo bed ni keto mondo limbe otegno e pacho ka inya pinje gwenge mopogore opogore ma samoro bor gi Nairobi to nitiere gik manyalo ywayo limbe. Un kaka migawo, rieko mage moseng'ado ka wuoyo kod sirikal mamalo, nikech ang'eyo ni jatendi bedo e buche mag jotend migepe miluongo ni cabinet meetings ma samoro inyalo wacho ni to koro kaka wawuok e thuolo mar corona
wamanyo kaka wanyalo duogo kaka ne wan chon mondo waywa pesa mathoth kowuok kuom jolimbe. Gin ang'o gini miparo ni migawo ni to timo mar yawo, nikech aparo ni ka gibiro gi kwayo mar yawo paw ndeke ma miyo weche mag limbe nyalo yawore to samoro piny owacho mamalo nyalo winjogi mapiyo ka gimakore kod 10 counties. Ere tudruok manitiere kind migawo maru gi 10 counties manyalo miyo ma otimre mayot? Counties wa Manyanza pok watiyogo ma iyo maber, anyalo wacho kamano, nikech gigi timre ni seche moko siasa goyo tich. Ang'eyo officers matiyo kuondgo gin gi chuny maber mar tiyo kodwa, lakini seche moko wach siasa nyaka giwinj jotendgi mag siasa to wachang'o. To migawo osetemo keto chanro machiegni kama, yande wan Siaya. To gima ne wadhi timo Siaya en dhi neno mausoleum mar Johana Owalo ma sirkal dwa kete pesa mondo loke kar limbe, nikech achiel kuom gik ma ji limo king'iyo piny mangima, ji dhi Israel, to gima tero ji Israel en dhi neno kama ne Ukristo ochakre, din mar Kristo. Koro wabende i piny mar Nyanza ka, achiel kuom kanise manochako chon en mar Luo Nomia Church. Mane kanisa manochako higni mag keka Kenya wa koloni obiro ka. Kuom mano sirkal maduong' oneno ni mondo olok kanyo kar limbe mondo ji olose yo maber manyalo miyo ji, nyaka nyithind skul, nyaka joma wuok oko obi olim pacho ma Siaya. To ok mano kende, nitie nyaka mpango mar loso Simbi Nyaimba mondo bed kar limbe motegno. Nitie mpango mar loso Thimlich Ohinga mondo bed kar limbe motegno. Nitiere tudruok ma sani dhi mbele ikind National Museums of Kenya to kod county government ma Siaya mondo gi identify giwuothi county mangima ginen to kuonde limbe mantie kanyo gin mage. Ka gise wuotho magineno to gibo chako timo chandro mar gero, nikech kawaida ikuongi timo nonro, kisetieko nonro to kori gero, kisegero teka kori lando jo piny gima yandwa timo nonro mwa gero cha, koro biur mondo utimeno mondo unene. To yo machielo bende nitie gimiluongo ni cultural festival. To king'iyo Rusinga Cultural Festival en achiel kuom cultural festivals ma sirkal maduong' osetiego ni gibo kawo mondo bed one of the national cultural festival i Kenya mangima. Gin mana beach masani osekawo. Achiel ma yando chak ne en ma cultural festival, wan kod Loyangalani Cultural Festival, wan kod Ulagate, wan Gurusinga, ai kod Turkana. Koro ok gin mang'eny ahinya, to wan kaka oganda mar Joluo, oganda mar Josuba Mwalo, Rusinga Cultural Festival ibo loso mondo bed gino mar sirkal maduong'. Mondo okel welo, ok welo mo Kenya kende. Nitie nyaka welo ma wuok loka, nitie jo China ma gikwang'o mana yiedhi. To gimor sana gwach mar dhi Suba niwach yiedhino. E weche mag lendo ma iwachogi, bende paro ni nitiere gima orem mamiyo samoro thurwa ng'ato paro mana ni Thimlich Ohinga en ana nying, ng'ato paro ni en mana Simbi Nyaima en mana nying mar nam moro kanyo matin, ok ging'eyo ni gik moko nitiere ma nie iye minyalo ne. Ng'ato paro ni kuonde mag neno le maruma en ena kama iluongo ni Ruma kamano, Lambwe Valley en ena Valley kamano, nam ma wan go Victoria ni en ena dho nam kamano, onge kuonde moko minyalo. Iparo ni pok wachung' kaka oganda mar lando kuonde gi yo makare, kata tendwa mag counties ma koro ni nitiere kod higni 10 gi sani? Lando kuondego nitie migawo ma sirkal momi tich mar lendo, iluongo ni Kenya Tourism Board. To kuom ndalo machon yando ok gisebedo gi tudruok maber kod county governments wa. To mane emomiyo sirkal masani mantie ni oseketogi ni nyaka giwuoth ma ging'e gik ma wan go, nikech kapok ilando nyaka ing'e ni gigo nitie. Yes. To koro omigi tich mar neno ni giwuotho i Kenya mangima ma ginyiso jo Kenya gigo ma jo Kenya nugo. Nikech seche moko inyalo wuok kata ni wuok Siaya tikian Ruma National Park nitie piny mar Homa Bay, ikia Kamangere National Park nitiere, ikian Thimlich nitiere Homa Bay. Koro gima duong' mokwongo en ni jo Kenya Tourism Board dwa tiyo kod county governments mag piny Luoka mondo ging'e gigo duto mango.
ae gichak landogi e yo mowinjore. To seche milandogi kamano, yes, sirikal mag kaunti bende nyaka ket pesa, nikech joluo wacho ni tigu pesa mondo iyud pesa. To king'eyo sirikal mag kaunti sani koro gin gi higni adi? Higni 10. Mano pod gin nyithindo. Sirikal maduong' ja higni 60, mano jaduong'. Koro sirikal mar kaunti nyaka yie mondo ti kod sirikal maduong' yore mag jiwo kendo gero kuonde limbe eka mondo gichak yudo ji. Nikech riwruok ema kelo dongruok. To ka gidwa tiyo kendgi, jolony mag weche mag limbe ng'eng'gi pod ni sirikal maduong'. Pesa mang'eny mag limbe migerogo kuonde limbe pod ni sirikal maduong'. Koro mondo pesa no chop mondo county government oyude, en nyaka giriwre magiti kod sirikal maduong' eka mondo giyud konyruok. Patrick Otieno, awacho ni an ang'ama chiegni kod thim lich oinga, aseneno higni mang'eny kata higni buora ka jowuoth chandore kabisa, inyalo kony gi nang'o? Mano penjo mare. Kasto OJ wuod Nyamaju kawuok go Kabege Junction Seme, janeno manyien mar Ramogi TV, an benda mor kode kinarwake. Weche mowachogi ka wang'iyogi kaka oganda, wacho ni cultural festival gi ang'o gini hie mwinjo bed ni itime, nikech kwa wacho ni wadhi bedo gi romo mar nyiso kitwa mar oganda notimoro Homa Bay. Bang' mano ang'o gini mwinjo bed ni tikech nitiere gik moko ma samoro wacho ni follow ups manyalo konyo ing'eyo ni oganda ni dhi timo nyasi mar kitgi gi timbegi. Dipo ni inyalo luongo gendini mamoko mondo bione kogwelgi gi jotelo, koso en gima koro watim kaka oganda mondo koro wawene piny mondo bi omany nini watimo? Erokamano kuom penjono. Mokwongo, cultural festival king'iyo mar county en gima itimo odiechieng' achiel. Lakini county nitiere kod sub counties, to en kod locations, to en sub locations. Kaber gigi gin gigo machakre i sub location. Nyaka bed ni county oketo chanro ma sub locations chako timo gi mag chenro iyo machon, kata ka gin miende, kata ka gin ang'o, to gichako ochal gir piem ma ji piemre i county mangima. Ka gitime kamano, tibo yudo ka gino bo kelo chuny ji chako dok gigi mondo ging'en gini nitie kod yuto mbele ka. Koro gichak chanro mabet kaka mar higa achiel, ochakre i sub county, ti sub county ka gichake i location gi sub locations. Kore ka gidwar jogo ma ka en gima chal kaka piem, to jogo moloyo dhi chako bet ndalo county cultural festival. To mondo bed gino bende ma ywayo ji, giyawe ken mar Homa Bay, ken mar oganda luo, luon Kenya, luon Uganda, luon Tanzania, luon South Sudan, luon Ethiopia, luon DRC Congo, luon Central African Republic. Gigwel jogo duto mondo pi eko bed gima chal mo oriwo joluo duto. Koro katitime Migori, katitime Siaya, katitime Kisumu, katitime Homa Bay, obed gino marwako oganda duto mag luo. To mondo jowa bendo one kaka anyuola moko dak, gigwel nyaka jo counties moko mondo bio oriwre kodwa ndalo mwatime. Adong' gi dakika achiel ni aneno ka jal moro ndikona ka kowacho gwenge ma oparo ni limbe nyalo timore maber, ochako gi thim lich oinga, Simbi Nyaima, Ayombo, iluongo ni Bundu Hot Springs, Kit Mikai, thim lich Yala Swamp, Ruma National Park, Rhinestone, Tomboya Museum, kanyakla kod mago. Owacho ni olunegie mondo weche gi obed makare. Ang'o minyalo nyiso nyikwara Mogajwang' ka watieko kaka oganda? Ma wach ma ichunyi kaka wuod luo, kendo wach ma samoro nyalo gwelonegi, nyalo kwalonegi, ok apar kibiro gine, nyalo kwalonegi siri moro matin mowuok e piny owacho malo kama ing'ade rieko. Nyisi ni mae gima nyalo timo kaka oganda mondo wayudie gini obed mayot. Nitie chenro ma sirikal maduong' go mondo med kwan mar jolimbe. Higni mayand wan kod jolimbe mok chop 2 million. Ka ging'eng ahinya gichopo 2,100,000. Chenro mantie sani dware mondo wakel jolimbe 5 million. Mondo wayud jolimbe 5 million, nyaka wayien wayikre i gwenge wag kuonde mwadakie mar rwako welo. To sirikandwa mag county nyaka ti kod sirikal mamalo
iloso kuonde ma jowinjowa oseyango gibende gipuodho ni kuondgo limbe nyalo timre, lakini mondo limbe otimre nyaka wagergi. Ka wasegero to welo bobiro. Kaunti nyaka ket pesa, sirkal maduong' nyaka ket pesa. Wan wabotiego mondo sirkal maduong' okel pesa. Kaunti be nyaka ket margi. Ramogi, wach maduong' ka ni tudruok makare nyaka bede kind piny owacho mag counties kaachiel kod sirkal mamalo mar neno ni weche mag limbe otimore yo makare. Joket mwandu bende nyaka koro wuog oko mar keto mwandu mag gero gik machalo kaka kuonde magawa kendo kuonde ma ji nyalo yude thuolo mar buore e seche ma itimo limbe gi jok mowuok e gwenge maboyo ma samoro ok nyal donjo to kendo dok e thuchegi. Ramogi, yore mag tudruok nyaka bed makare, to gima duong' en ni chuny mar chiwruok kaka oganda mar rwako welo kendo neno ni kitwa kod timbe wabendo kwa wechien e kinde makoro wageto jiwo weche mag limbe e alwora mar gwenge ma iluongo ni Western Circuit. Ramogi, erokamano kendo ne jaduong' Juma Ondeng ma bende jasum paro e migawo mar weche mag limbe pachoka weche mag jiwo yore mag limbe. Ramogi, in bende mi kete twak marwa mar bujopiny poj gi pak wakaw yuyo machielo. Ramogi, ka waduogo to achiel kachiel weche manyien pod wadhi godo nyime, weche manyien mag OIMORE kik dhi mabor. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo lingolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lunga ni kolo con instrumental kaberni be inyalo lunga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilunga ni ngenya the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wa wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwe Notieno. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi raha premium.
Equity biro mana gocho nigi namba achiel ma en 076300000. Kiki tudri gi jogo sim gi nembni mamoko ka giyangore kaka jotich mag bengi mar Equity. Kiki mi ng'ato mora pin kata OTP mari. Kiki yie ka ofuero mora mar bengi e yor sime. Or ote mora ma itich godo e namba mar ote machuok ma en 333 nono maonge chudo mora. Tiek mibadhi. Kiki yie mondo wuondi. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Odhi nyime nyakoro Ramogi jotend migepe mapacho ka Musalia Mudavadi olero ni en kinde makoro timo lokruok e duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka nyaka tim motelo ne yiero maduong' mabiro ma 2027. Mudavadi kachiwo twak e gwenge mag Nakuru e kinde romo mar timo twak e wi dwaro mar keto logruoge e weche mag yiero. Okwayo migepe mowinjore mondo mi obaga twak e wi chike matayo yiero kendo neno ni oketgi e tim motelo ne yiero ma 2027. Jadito mar riwruok mar Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka osiro parono kolero ni dwaro mar timo twak owinjore okete tim mapiyo kaka nyalore. Kalonzo yango ni owinjore tim twak e yango weche omenda mitiyo godo e kinde mag sero ombulu mar kelo ganda jo Kenya kanyakla. Law reforms should begin immediately and that enactment of necessary electoral laws be done at least 12 months before the 2027 elections. The reconstitution of IEBC is a matter of grave national interest, and we should approach it as such. Election campaign financing, another area under consideration at this forum, is equally of great concern. Komero dhi nyime ni riwruok mar ILOG mochung' ne timo nonro mag weche mag yiero chiwo lipot ma lero ni atamalo 70 mag jo Kenya yango ni yiero mokalo ni opong' kod ng'ikruok bura ka kaunti ma Nairobi mochiwo atamalo maduong' mag joma ogolo pachgi. Jatend tudruok mar ILOG pacho ka Mule Musau ka chiwo twak mare kinde puodho chiwo lipot kotenre kod duoko mar yiero mag 2022. Olero ni thoth oganda ne onge kod ng'eyo e wi weche mag yiero kata obedo ni sirikal ne otimo tiegruok ne oganda. Ka Musau bende dwaro ni IEBC mondo mi otim tiegruok mong'ith ne oganda kendo bende sayo ute mag fwambo kuom ne keto oganda e lwasi mar luoro e kinde chiwo duoko. Wira ni ute mag fwambo moko ne chiwo kwan mopogore. Jatend yiero e rang'eny mag counties Ruth Kulundu osingo duoko mag yiero mabiro ni ibiro kuong chwal ne riwruok mar ute mag fwambo MCK mabiro chwalo ne ute mag fwambo mamoko. Trust levels with the election management body. They say that the election management body needed to do a number of things to be able to instill confidence in the process. So we were hoping that by now we would have gotten the commissioners, because it is the commissioners who are supposed to give us the policy on the delimitation of boundaries. The chairperson of the commission is the one who is supposed to gazette the timelines, when what is supposed to be done, which commissioners are going to go to which part of the country and on the date. Kosuru nyakoro mogene riwruok mar pinje mag joagunda European Union ni ng'wech mar ndiko jopuonjre mbalariany ma pacho ka e chenro mar tiegruok e mbalariany mag pinje mag Ingresa ahinya to e chenro mag pur kaka yor neno ni onywak rowere lwedo e lwenj kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Jambetre mar riwruok mar pinje joagunda Henriette Gija olero ni lokruok mar chal mar kor lwasi koro dwaro ni onywakne gi oganda duto kamoting'o nyaka rowere. Jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili mane obedo e limbe mar Gija e boma ma Kisumu orwako paro makamano bang' romo no kendo timo twak gi moko kuom
jotend mbalariany e kaunti ma Kisumu ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla mar rito alwora kendo medo kwan mag yien e kauntino nyaka 7%. Motelo ne romono, jambetre mar pinje mag Ingereza e Kenya neno chiwo sir mar omenda maromo siling milion 40 mabiro konyo weche mag bero alwora e kaunti ma Kisumu. And students from around the world to live and study in the EU for their master. So we had a very engaging session for several hours with many university students, and I very much welcome that the Deputy Governor was engaging with us during the entire session. Ma apply for those scholarships because amoro doji mia karamia area to doji matin malo mia area koro ne wadon mondo mi wa sensitize jo pod so ma potindo mondo mi gitim application e program onogono mondo gi thuolo ma di somo oko to kuno be kidhi some to in gi thuolo ma tiyo kuro kata kapone kitimo ka okiduogo. Wadhi nyime migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar Luala Community Alliance dhi nyime kod jo Uganda mondo mi okom nyuol mondo gibed kod familia ma ginyalo rito makare. Bende koro yangore ni kwan mag chuo ma osewuok oko mar tiyo kod yor komo nyuol ma otisi ni vasectomy bende pod ni piny. Jojoma miwaler. Kata bed ni kwan joma chuo ma komo nyuol katiyo kod yono mar vasectomy ma en mano ma odundu mar nyodo mar ng'ama dichuo ing'ado oko ni piny e 0.01. Kwan joma chuo bende koro tiyo kod yoni mar komo nyuol koro chako dhi malo kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori. Chenro mar vasectomy ma ipenjani ayudo ka sani koro chuo oyie kode nikech ei kaunti wa kaendi sani koro wan gi chuo 2 timo vasectomy itimo nono. E kinde limbe mar osiptalno mar Dede e sub-county ma Wendo ne wayudo achiel kuom joma chuo mane okawo chendoni mar komo nyuol. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod joma chuo ma osekawo chendoni mar komo nyuol mar vasectomy osewuok oko mar medo lando injili mar komo nyuol. Nikech en ngima masani kendo yot kendo na yudo ka en gima onge rem moro amora bang' ndalo adek in sawa kendo inyalo bedo ka ngima move ot sawa. Kech kasa ma pok otimo vasectomy twakone niya ma en yor pango nyuol ma kisetimo ok ichak iduogi inyal nyuol kendo. Koro ng'ama oseikore ni an ok adwa nyathi moro amora maseyudo gi oroma namba ni oroma mano e dichuo ma koro nyalo biro kendo itimone vasectomy. Luala Alliance gin kaka partners wa gin gimiyowa support. Nitie support mang'eny ma bende gitimonwa. Samoro gikelonwa daktache kaka sani gine ma koro gi support nwa kata mna daktache mobiro yeng'o kaendi. Daniel Otieno Guda, menja dagwego mag Raywer e sub-county no ma Wendo en achiel kuom joma chuo ma osekawo chendoni mar komo nyuol mar vasectomy. Otieno masani nitiere kod nyithindo 6 wachne okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol mar vasectomy mondo kores min ode ma owacho ni ando osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore ka otiyo kod chenro mamoko mag komo nyuol. Wacho ni nikech yot mar ariyo na aneno ka minot ne kane ukon ni gi del ma en go ne oko onengo kale e mano koro mi an kaka ng'ama dichuo na kalo ni mondo mi achiw yot mar ot ane ma mondo atim kan kana dhi e family mora mora ne chanda kabisa na an gi rem na tuo makata denda ne ok en kama ne en familia manokele no jaduongo neno kamano mano ng'ado wach ni en ma mondo dhi otim gino lakini onge shida mora mora en sawa. Minode Millicent Achieng' Oguda wachne gibede twak kod wuon pargi kane koro pok okawo okang' mar kawo yoni mar komo nyuol. An mana kelo twagni mochako nikech kana biro e klinik na winjo ka ipuonjo ga mine to na feel ni mondo atim akwongo atime kokia to koro tuo miya ulo gima nomiyo atime. Nyaka sani 60% mag Uganda kaunti ma Migori komo nyuol ka yorno mar komo nyuol mar kede kata implant e mongando kawo mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bad migawo mochung'ne alwora e kaunti ma Homa Bay oyango ni giseketo tenge budget kata budget mar omenda maromo siling milion 8 ma ibiro tigo jiwo pith mar yien e kinde ma koth mar El Nino biro chako chwe kor gwenge ma pachoka.
ma en achiel kuom okenge ma migaono timo mar konyo e medo kwan mag bunge ma pod ni piny e kaunti ma Homa Bay gata mala 3.8. Omendano bende ibiro ti godo e nyiewo yien ma ipidho e skunde, bunge mag sirikal, puothe mag ji giwegi kod apise mamoko mag sirikal. Jatend migao mochung' ne weche mag alwora e kaunti ma Homa Bay, Joash Alo, owacho ni gitudore kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho masiro wach mar rito alwora mar chwalo pith mar yien e gwenge ma Homa Bay. Motegno mondo wane ni yien opidhi e ndalo makoro wadhi chako El Nino dhi chakore, koth maduong' mar El Nino. Sirikal mar county government ma Homa Bay nyocha obedo gi budget mar omenda maromo $8 million, ma $1 million e ward ka ward idhi tigo mondo mi walos tree nursery, mondo koro sub county ka sub county dhi yudo $1 million to wadhi loso tree nursery e sub counties gi. Ka waseloso ma wabedo gi seedlings, wabro dwa ni mondo wami jopur seedlings gi. Koro wadhi nyime wadonjane weche motende kod weche mag ohala, kama jalup jatend piny Rigathi Gachagua opwoyo dongruok ma oseneno e pur mar majan chai ma osemedo omenda ma Kenya yudo kowuok e uso mag mwandugo e pinje maoko. Gachagua menoromo kod weg kembe mag majan chai kod jopur bende koro singo ni piny owacho biro medo keto omenda e nyayo chai mondo mi jopur omed yudo omenda mag bonus ma nyaka gie sani ne ochopo siling bilion 67.7. Edwin Okoth miyo ler. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni lokruoge ma osebed ka itimo e sekta mar majan chai osechako nyayo lemo kama nengo mar chai osemedore mana kaka yuto mar jopur mangimagi otenore majan chai. KDDA factories recorded a turnover of 95.3 billion Kenya shillings in 2023 compared to 93.02 billion last year. This is an increment of over 2.3 billion Kenya shilling. Majan chai en achiel kuom mwandu ma Kenya tero e pinje maoko kendo makelo yuto maber mar dola. Mwanduno ne omiyo Kenya siling bilion 138 higa mokalo, kama Gachagua wacho ni bang' lokruoge ma pod ibiro tim, chai nyalo medo yuto nyaka siling bilion 150 higa mabiro. Teko mar siling mar Kenya bende osebed kalwar e okang' mamalo, kendo uso mwandu kaka chai koro igeno ni nyalo rese. We cannot improve our economy when we are spending more on importation than exports. We cannot strengthen our shilling against the major global currencies when key subsectors are underperforming. Tea is one of the crops that will assist us in increasing the foreign exchange reserves. Tea contributes about 2% to our GDP and 4% to the agricultural GDP. Gachagua wacho ni lokruok kaka ma oseneno e chiro mar majan chai kod chak bende koro nyaka nene pur mar kahawa ma osebedo kod ng'ikruok ahinya to bang' piny owacho chako timo lokruoge kaka iuso mwanduno. The fruit of embracing reforms in our tea subsector. Even in milk, we have been able to suppress the few cartels who are there, and we are making good progress. Pahali tuko na resistance kali ya cartels ni kwa kahawa. Tumesema wanatusumbua because they are so entrenched. Wamekunywa damu ya mkulima wa kahawa for 30 years. Sasa tukijaribu kuwatoa pale ni kama kupe ukijaribu kutoa kwa ng'ombe. Wanatupa mateke, wanasumbua, wana create artificial problems, lakini tuko na hawa. Ne jopur mar majan chai kaachiel kod nengo modhiambo teko stima ma osebet kaidho ema pod medo pek mar timo ohala. Midhiero ma piny owacho koro singo ne gibiro donjore mondo jopur oyud fuong'ruok. Jambo ambalo tunaomba utusaidie kidogo. Iyo cost of production, the biggest component is energy. Both electricity, diesel and firewood. Biomass is very expensive for us. But ultimately with your support, watu ya Ministry ya Energy wakitu support sisi, tutaweza kutoka pale. If we reduce the cost of production, these 40 shillings will go directly to the pocket of the farmer as a payout.
Kenya en namba 3 e piny mangima e uso mar majan chai e pinje maoko, kama majan chai mawuok e Kenya itiyogo e ruwo chai mawuok e pinje mamoko mondo omed gi ndhadhu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.